kore kadwa ketho mabor nikech kore ka MCAs nigi pesa gi e lwetgi governors dwa winjo matek nikech adira makende ni governors nyo control county assembly nikech gine ma gimiyo gi ang'o pesa to nikech koro ket pesa lwet county assemblies gibende ne gin go iseneno ka Bashiro timo gimoro kaka nyakwar Peres wuotho ga e kore ka sama en go kobet nyalo wene kudo chwe kom konchiel at cafe Java Kanaomi Okori koro komi MCAs gi pesa and a good idea but it will take kode politically nikech they are going to twist governors they are going to make very reckless demands nikech now give autonomy of finances so they are going to give keto governors kama tek kabisa not because nigi oversight but gitime mondo migi moko nikech ko kimio wamari not one gi marwa wabro impeach to biro samarach nikech wadhi e yiero yes dwa court kode erokamano Ken